Siaya James Orengo kwedo kweth moro mar jopiny kod jokend oganda mowacho ni osewuok oko mar kwedo gedo mar dag teko mar Niuklia e kaunti ma Siaya, kowacho ni mano en achiel kuom yore mag riembo joket mwandu kendo othiro chenro mar dongruok e kaunti no. Twak mare gi jofwamb weche e apise, Orengo kwayo board mar Niuklia mondo ta chenro ma huyanga mar kawo pach jopiny ewi ber kod midhiero mikelo kod Niuklia kaachiel kod yore mag rakruok gi midhiero go. Kwacho ni teko mar Niuklia en achiel kuom mise madito mag lek mar piny Kenya kata Vision 2030 nimar obiro chugo thuolo mag tije modhuro kendo nyuolo stima mabiro konyo e yore mag wuoth kod thieth ahinya to ne tuo mar kansa. Magibire kinde ma board mar Niuklia kod Kengen ogena ne dhi chako chenro mag twak gi jopiny ewi okang' madwaro gero dag teko stima mar Niuklia e kaunti ma Siaya. I think let us not throw away progress because no nation under the world, even in Africa, if you look at the nations that are going for nuclear energy, South Africa has had a nuclear plant for more than 60 years, and they are expanding. Ghana is going nuclear. So let us not also be scared of being on the side of progress. We have an SGR. We can't electrify it because we don't have enough energy. If you want to have a train from Mombasa to Kisumu, with the kind of electricity generation we have, you will reach Mazeras and the train can't go anywhere. In Siaya, we have these power outages. So science has established, so long as you look on three things, and there's a protocol about it. You can't have a nuclear plant now in the world without involving the International Atomic Energy. They look at safety, they look at health, and they look at stability. Those three things. And if you have to be competitive, if you want to remain Stone Age, me, I'm prepared. We can remain there. But I think if you want to go and advance, we can't be left behind.